Erokamano nyagavana kuom keto chir kuom oganda jo Homa Bay gi lero negi gik ma piny owacho dhi timo mar konyogi kedo kod midhiero ma samoro nyalo bet ni oyudogi e weche mag ngima kotenore gi wach mar muoch mar tuo nyaldiema. Odiechieng' ma kawuono gavana iketo Homa Bay e rang'iny moro mopogore gi mane entiere. Kinde mokalo chien Homa Bay ne nitiere gi munisipa achiel ma bende ne en Homa Bay Town. Odiechieng' ma kawuono ka koro iwuoyo kaka gavana, in gi munisipa 5 e Homa Bay Town. Nyiso ni ogich badi nyaka koro ijiw motegno mar chopo dwaro mag oganda ma koro biro donjo e bombegi. Jiwo kata choro e rang'iny mar munisipa bombe 4 gi nyiso nang'o e kaunti ma Homa Bay? Ang'o ma hie hie ni tero malo bombegi? Erokamano ahinya George. Kawuono wan gi mor mokalo kaka Homa Bay County nikech chenro ma osebudho ka watemo mondo wabed gi bombewa bende obed municipalities oseyuare to kawuono koro chopo. En chenro manochakore gi weche mag delineation. Chon mano pogo bombe manochakore e sirikal manyocha okalo mar Governor Awiti. Delineation report ni kanye wadonjo ne wayudo kapok ochorore mbele, ne wachore modhi e assembly. Delineation report tiende ni ma ogor ni mae en municipality machielo cha en municipality oa kanye to chopo kanye. Koa kanyo kas ga county assembly mabe adwa gone county assembly wa ma Homa Bay erokamano mokalo kotelnegi gi speaker margi gi jo committee mar lands ma jakome en Mheshimiwa Lieta. Ne gikawo thuolo mar holiday te mane ok gidhi e holiday ka gibedo piny ka giloso wach mar municipalities gi. Koro sani kuom mondo jikwa Ramogi ong'e kendo jo Homa Bay ong'e, sani Mbita en municipality koa Kasgunga nyaka Rusinga. Sani Ndhiwa en municipality koa Kosewe ka Kobodo modhi nyaka cho mokawo Kanyikela mokawo Kanyadoto ma Pothni chop Ratang. Sani Kendu Bay en municipality modhi nyaka Karabondi mochako dhi malo tong' Karachuonyo gi Kokwanyo. Mano municipality. Sani Oyugis en municipality. Ber mar bedo municipality George en ni sani jowa mang'eny odar. Giwuok e reserve gidhi dak e town. Sama gidhi dak e town, gidwaro ni mondo services giyudi machalo pi, machalo barabara, machalo street light, machalo sewage. To ka sama pok wayango kuondegi kaka bombe, tiende ni wa treat gi kagima gin rural area kama ng'ato kunye chone to odhiye odhi okunyo chone e dalane to odhiye. Mano emomiyo kwayango gi kaka municipality to koro wayaro badwa kendo wakelo thuolo mwanyalo yudogo omuom koa kuom development partners to be mamoko koa kuom investors mondo koro ong'i kuondegi kaka bombe mondo weche mag barabara, weche mag street light, weche mag services ochopne jomodak e bombegi, ochopnegi machiegni. Mano wach maduong' miwuoro. Sani kaka bombegi obedo municipality, gibro neno ka koro wach mar garbage collection, wach mar weche mag ler mag aluora mag town gi mamoko idhi los e yo maler. George, devolution nokobiro mondo orem e headquarter. Devolution nobiro ni kosechopo e headquarter Homa Bay to chop e gwenge mamoko bende. Kendo mae ema dhi tero devolution piny nikech koro municipality koro dhi bedo gi board mare. Tiende ni jo Oyugis koro bedo piny to ging'iyo ni ere kaka wanyalo rito Oyugis wani. Nikech gin ema gichiwo Oyugis to gin ema ginindo Oyugis. Koro ka girito jo Homa Bay mondo odhi orit gi Oyugis, samoro emomiyo ineno ka takataka kata nitie, samoro ineno ka gimoro nitie mane iparo ni onego losi to pok olosi. Mano gima duong' miwuoro ma dhi timore e bombe e bombewagi. Tich bende koro dhi bedo created ne jogewa. Koro adwa nyiso jogewa ni creation mar municipality is a big thing. Kineno kaka counties mamoko osetime, counties mamoko nigi municipalities mang'eny. Kendo ka nitie Kony moro amora mabiro madhi ne municipality. Koro wan kaka Homa Bay nyaka chakre the 50s nye wayudo mana kony mar municipality achiel. Sani wadhi yudo kony mar municipalities abich nikech municipality ka municipality gi konyne. Koro George, wan kaka sirikal ma Homa Bay wan very very serious gi tich mane jopiny omiyowa mondo watimnegi. Mano emomiyo onge nindo, be onge ringo, be onge pondo. Wan asika asika ka kwachiko ni ere gima nwasingo to ere yo maber mogik monego watimego. Erokamano gavana. Riwruok mar pinje George, Afrika. Kindu, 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 Kindu for example, All right, dhi adhiya nyime. Kindu, Kindu, Kindu for example, nyocha iwacho ni Kindu onge gi bank. Sani koro ka Kindu municipality, an gadieri ni kapok ochopo December to Kindu dhi bedo December 2023 to Kindu dhi bedo gi bank. Samoro kata bank achiel, kata samoro bank moingo kata achiel. All right, mano wach mosewach ahinya.